Hey, Atommy, inenga mawiyo top ifuo. Carolite mani wiro ochwere dendi mo ibe bwongoni. Gichwere yo bongoni in janeko wi Rach. The best thing, the only favor you can do us. Ngono minyalo timo nwa, take yourself to Madhare. Odak awinyo. Ibando nyaka ret ma studio. Poko chulo. Lecture. Hey. Shida ni apinja. Atommy Sifa. Awinjo kaki wuoyo, awinjo kaki yanya, awinjo kaki pakori. Atommy Sifa tinda bedo lectured. Nyaka gi jathum modak e duka ka Mkate. Modak e kiosk ka Mkate. Odak ka donat. Iwacho nan jathum modak e duka ka Mkate ka donat. Odak ka winyo. Iwacho na jathum ma thumbe ne pok okalo boda. Kendo iwacho isedhigo thum Sweden, Germany, Tanzania, Uganda, yani East Africa kae isego thum everywhere. I performed Germany, I went to Sweden, I performed to Uganda, I've been in Tanzania, Rwanda, Burundi. You never even pass a border. Ifuo. Imida. Ifuo kendi confirm nwa kae ni ifuo. Nikech kidhigo thum Germany, idhigo thum Sweden, ake igo thum Uganda, ibigo thum Tanzania, to iduoge TikTok kwecho, is your mind working? Be pachi konyi adieri? Yani idhigo thum Sweden, idho ndege idhigo Atommy idhigo thum Sweden, Atommy ochako idho ndege idhigo thum Germany, itaki iduogo kae idonjo Tanzania, idhi Uganda, alafu iduogo kweche TikTok. Nikorin thuon, nikorin. Hey, Atommy, you. Erokamano nyakwamogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN World Trending Nation kaka pile kawuono ni endi wan ka kendo wach modono wach matin ka endo en wach mar Onyi Jalamo kod Atommy Sifa. Ingama ni kanyo endo koponi pok subscribe ne channel endi, please do so. You can as well follow on Facebook at omarinash.ke. Ilungo ni LTN to pile kama ikako biro ni maler moko gol gimoro mora boko med moro mora obiro kaka en ng'amotime kumotime gimomiyo time kober ere giminyalo timo mondo me time korach ere kaka nyalo timo mondo kik ochako timre kendo. Ang'ama kelo ni chenro ni idenda ni Omarinash chieno jamone mbele chieno mineno mbele meng'o bedo ng'ama pachi richo eming'ondo Duka kata inyalo wacho ni mari dhako ngode ne gichake kore kubna rieto podi chwako sitirungi sani naneno ka endo ka Onyi ne temo advice Atommy mondo relax ne mar gigi biro to dhi seche moko ntimi biro malo samoro bed ntimi dhi piny koro gisani ni endi no temo kono nyawadgi Atommy Sifa ni sani en kinde mar jomoko jok machalo kaka Odongo Swaga and the rest koro temo kwere ne dembri omena dembri mok kinde wa aneno ka papati wacho kache ni mai kinde wa kokiera sani to karang'o koro ng'ato ka ng'ato nigi time ne according to Onyi Jalamo kaka no advice kachicha endo Atommy begi kuma entiere no tamore ni no okonya bedo lectured gi jathum modak ka Mkate okonya dak gi jathum modak ka Mkate we owinjore kaka ne Onyi wuoyo according to not Onyi Atommy according to kaka no bedo advice. Yeah. Hey. Atommy Sifa budhe piny ni nyalo mineno gik mang'eny kata winjo gik mang'eny. Atommy Sifa tinda bedo lectured. Nyaka gi jathum modak e duka ka Mkate. Modak e kiosk ka Mkate. Odak ka donat. Odak ka winyo. Ibando nyaka ret ma studio pok ochulo. Lecture. Hey.
shida ni ya penga. Atomy Sifa ng'ama nigi dalane. Manigi family ni. Moluoro thum. Thumo miya umo Duka gi nanga. Thumo gola street boy. Thume mama na, thume baba na. Kisebedo jathum madwa sifu jowadgi. Music is a politics. It's like a politics. Kisebedo jathum madwa praise jowadgi. In any room. You have no material. You are going back home. Yeah. Give us a music. Give us volumes. Wacha tuhesabu volume zako ni ngapi. Na zimepita boda. Unanilecture, hujai pita hata boda ya Tanzania ukaperform, watu wakakuona. I performed Germany, I went to Sweden, I performed to Uganda, I've been in Tanzania, Rwanda, Burundi. You never even pass a border in your lecture. Mano iluongo ne Atomy Sifa, Atomy marwa, to bude diedo. Eka bang'e no endo. Gine teko mere. Onyi be koro duoke. Onyi koro o address the nation. Iluongo ni Onyi Jalamo manyien. Onyi owacho no, okadwa pimni nikech LTN owacho kaka en. We waketo Onyi mondi winj. Okay, Atomy Sifa, awinjo kaki wuoyo, awinjo kaki yanya, awinjo kaki pakori. Iwacho nan jathum modak e duka ka Mkate, ka donut. Iwacho na jathum ma thumbe ne pok okalo boda. Kendo iwacho ni isedhi go thum Sweden, Germany, Tanzania, Uganda, yani East Africa kae isego thum everywhere. Donge? Koro anto iwacho na jathum ma is not qualified mar mondo mi lecture. I'm not lecturing you musically. I'm lecturing you academically. Ifuo. Imida. Ifuo kendi confirm nwa kae ni ifuo. Nikech kidhi go thum Germany, idhi go thum Sweden, akia go thum Uganda, idhi go thum Tanzania, to iduoge TikTok kwecho, is your mind working? Be pachi konyi adieri. Yani idhi go thum Sweden. Idho ndege idhi go Atomy idhi go thum Sweden. Atomy ochako idho ndege idhi go thum Germany. Itaki iduogo kae idonjo Tanzania, idhi Uganda. Elasi iduogo kweche TikTok. Nikorin thuon, nikorin. Hey! Atomy, you are the most stupid human being I've ever met in this world. Inengama we top ifuo. Carolite maniwiro ochwere dendi mo ibe bwongoni gichwere yo bwongoni in janeko Rach. The best thing, the only favor you can do us. Ngono minyalo timo nwa, take yourself to Madhare before it is too much. Iwinja, one maonge geche molil mwadwa dhi tingi go kwateri Madhare. Take yourself there. Kapok ijaneko. Ka jo America ne timo maandamano America, jo ODM, jo NASA, ka ne gitimo maandamano America, ne gitiyo gi thum ng'a? My song. Kanyi mabor moloyo America e piny ka. Kanyi. Iwinjo? Anang'isi no Atomy ng'ama miyo luor, lakini okang'e ne fuo kiwango ni. Kendo okang'e ga ni Carolite ketho wiji. Gik mon were urgo. Were uru gik mon obed mag mon. Carolite oketho Wiyi. Iwinja? Isuko Wiyi, ituo tamba ka dhako, iwiro modho mochwako dendi. Iyudo pesa, idhi gero go kibanda e wi got moro makata ong'eche ok nyal biro miele. Iwinja? Tiyudo pesa maber, kalo ni utilize your money. Ng'amo ng'isi ni banda studio. Iparo na rent. Atomy waluorore. Tuheshimiane my friend.
Tuheshimiane kabisa. Nothing isini dhipe Yesu maru haraka. Okan ngera bwana. Okan ngera Atommy anokan ngera. Biru haraka ipenji gino nyindi bi menga. I will tibim you very much. I will tibim you. I will tibim you Atommy. Hey, my friend. Natomi be duoka ite duoko nga. Puga. Bas, in kaka nyakoromogi iwinjo both sides, iwinjo Atommy. Ere komidhi kete gini, iwinjo nyi, tiwinjo Atommy. When you are weighing these things, ere kumimiyo pek, in kaka janeno. Nuge kumimiyo pek, kuma poda miyo pek to mana LTN. Modonge to meku, una mwacho kumimiyo pek, kumuduoko piny, kumutero malo. Angama kelo ni programs gite iluongo ni Omari Nash. Omari chieno jamone mbele, chieno mineno mbele metimo kamache. Gimitimo, ni koponi ingi information moro tiketo no e namba wa mapiny kanyo no endo, kati nyalo contact wa LTN ne kumora mora. Winjo, kati nyalo contact at Omari Nash. Donje inbox kanyo endo, namba public 0711923274. Ket gimondo wawach kaka en, kaka idwa no time, gimomi idwa no time kamano, gimomi pok ni time.